has been reorganized, and there are renewed ways of doing things. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik mondo chunge tich apisas 23 mosebedo ka rito bunge pacho kaendi, kowacho ni gisebedo ka gichamo asoya mar nyayo kethruok mag bunge. Kanoloso nyasi mar sidho kondo apisas mosebedo ka yudo tiegruok mar rito bungu, Ruto wacho ni apisas go osebedo kod samuoyo e tijegi kendo chiwo siem mondo kawnegi okang' mager. Ruto wacho ni higani kwan mag apisas marito bunge omedi mondo gisir tije ma apisas mag KFS osebedo katimo. Apisas 2664 nosidh kondo odiechieng' ma kawuono gisebedo e tiegruok kuom thuolo mar dweche 6 mokalo. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. As a ministry, we look forward and we have put measures in place to deploy these forest rangers who are graduating today to the various hotspots to address the challenges that I have mentioned, Your Excellency, and to safeguard and enhance our forest plantations. Jumachiel nyaka ne